Macheni kendo nyako Ramogi jwang' en moro mar ripoti kete kar kae e chenro ni maro imore ka yudo weche manyien kamoro amora ma intiere wadhi nyime kod weche manyien odhiambo ma kawuono. Kwa chope kaunti ma Migori, sirkand kaunti ma Migori ka otenore kod riwruoge ma ok mag piny owacho dhi nyime kod manyo riekni mag kedo kod tuo mar kahera e kuonde kunyo mula ma ibiro e kinde ma lipot yango ni kwan jogo magamo tuo kahera e kuonde kunyo mula e kaunti ma Migori medore. Jojuma nigi lerno. Medruok mar tuono mar kahera kuonde kunyo mula e kaunti ma Migori medo kelo wich bar ne migawo no mathiedho e kaunti ma Migori kod migepe mamoko mok mag piny owacho. Lipot mogol kod migawo mathiedho e kaunti ma Migori yango ni kuom cases malo 2,000 mag tuo mar kahera e kaunti ma Migori mane yudi e higa mokalo, cases maromo 191 ne owuok e kuondego mag kunyo mula. I'm worried because in 2024, the cases that we have for TB, 191 cases are found in the mines. Tend to not to use any protective PPE on them. So by so doing, they get this condition. The working conditions in these areas are not very conducive. Apisa mochune kedo kod tuochego mag kahera kaachiel kod nyinyo e sub county marong Washington Ocharo wacho ni gisetemo tero puonj kaachiel kod pim e kuonde kunyo mula. Kata kamano giyudo pek ma opogore ma oting'ore maten kuondego mag kunyo mula tiyo kodgi machiegni. Watimo gimiluongo ni screening kata wamenyo jok man kuondego mondo wane jok man gi TB mondo ketgi e thieth maber. Nitie challenges moko mwaromogo ka wan kuondgo. Namba achiel ni jotend bugni gi seche moko cooperate kodwa ahinya mondo mi wanyal tero weche mag puonjruok kata thieth kuondgo. We want the miners themselves to spearhead TB services at the mines. And for them to spearhead, we really need to capacity build them. Moko kuom jogo moseyudi kod tuo mar kahera e kuonde kunyo mula bende osebedo kok ti makare kod yedhe kendo gimedo keyo tuoni. Gino bende migawo mathiedho e kaunti ma Migori wacho ni bende osekelo pek e kedo kod tuoni. Wasefwenyo ni nigi tuo mar kahera kata TB, seche moko gilal nikech giwuotho e bugni mopogore. Koro seche moko ng'ato nofweny ni en rongo, owuok odhi Nyatike, koro gilalnwa. Koro ka gilalnwa to yath bende ogitigo maber. Seche moko gitiyo gi yath to ginyalo bedo gi TB makoro wiye tek mokwinj yath mwatiyogo mwaluongo ni drug resistant TB. Chi partners wa osebedo ka konyowa mondo watres jogi kendo wayudgi waketgi e thieth. Koro through wuoyo wagi wanon ka lokruok nitie matin, but podi wadwaro more training. Wadwaro frequent training mondo mi at least wabedie level moro makoro ajali nyalo bedo matin. Apisa maduong' e migawo mathiedho e kaunti ma Migori Mabo Chanzo wach ni luoro koda kweda osimamo kuom jogo moyudi kod tuoni mar kahera e kuondego mag kunyo mula ok lu thieth e yono mowinjore. Stigma. So many people tend not to say that they have TB and because of stigma. So those are issues that we are really looking into. Adherence will be poor. And even so, we may have even defaulters. Lipot yang ni tuono mar kahera matama kata mathiedho tek ma bende ong'ere kaka drug resistant TB bende osebedo ka koro medore e kaunti ma Migori. Kata kamano bedo mar masin manyasani ma ong'ere kaka gene expert machine ma pimo tuoni e yo mayot osekonyo e kedo kod tuoni. Migawo mathiedho e kaunti ma Migori ka otene kod migepe mamoko chano jiwo pim kaachiel kod puonj e kuonde kunyo mula duto e kaunti ma Migori. Juma, Ramogi TV, Migori.